Kisumu East Shakeel Shabbir okone piny owacho mondo chwal gedo mar kar tiegruok TVET ya wapaya mamamboleo kanyakla kod bero wuodhe mag nam. Shakeel wacho ni mae en gino makoro biro nyiso ni sirikal oketo tenge siasa kendo manyadongo gwenge ma Kaluo. Nolose limbe mana jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo otimo Kisumu e pogo chiemb kony. Owalo bende nolimo kaunti ma Siaya kaka James Okoth leronwa. Jaod bura ma Kisumu East, Shakeel Shabbir, ne okawo okang' manyime e rwako jatend migawo Eliud Owalo. Ma ne en bang' yoro kuonde mopogre opogre e pacho ka mar chwalo chiemb kony ne jopiny. Jotend siasa mopogre opogre ne okawo kindeno mar twak gi jopiny. Nikech sirikandni ene moketo in place. Wan ne walemo to Ruto oseketo government in place. Dong adier? Sa ochopo dwani mondo agone waziri wa erokamano. Kanyocha ne waromo kode chien kacha. Na nyise ni jodala wa bende nigi kech. Jodala wa bende golo osuru. No wacho na no biro. Obiro koso kobiro. Ora dwani mondo wagone erokamano. Wagone president erokamano. Ng'e maber ni nitie gimoro ni pes jodongo gi pes mond liete. Ang'e ni sani odigni donge. Odigni kaka basari nyocha digni donge. Wasetiyo matek, basari dhi biro Januari. CDF. Koro kwa doke bunge gi wuon mogo to kwa tudorego waziri Eliud Owalo wadwa dhi neno ni pes jodongo gi pes mond liete mabiro Nyanza ka biro ya kutosha. Jaod bura ma Kisumu East korka kore ne okawo kindeno mar sero piny owacho mondo ochwal kit dongruok mopogore opogore. Na mtoi ni yetu. Na mtoi tutakufa naye. Sitaki na mtoi naenda vile Yana Swamp alienda. Mimi nasikia kuna pesa ngine imetoka ngambo, asijui ngani, sisi tunasikia tu. Lakini namwambia hawa watu tafadhali, lete maendeleo. Lakini namtoe kuja kana sisi wanyewe. Hii barabara ya flyover sijui nini. Tulisikia Afro Cities gari napita shwa. Siku watu wa tajiri wa Afro Cities naenda wamefunga. That is our road. If you unachukua wazungu na wengine watajiri wanapita huko na sisi tunaumia hapo chini. Hapana, tunataka kufuatwa hii. Tena hii barabara ya mamboleo Miwani. Mamboleo Gita. Tulisikia mastori mrefu. Takuwa dual carriageway paka wapi? Hakuna. Sasa tunaomba hiki kitu kidogo. Ne obuono jatend piny Kenya mondo ochop kare singo mokalo kapo ni limbe makinde ka kinde mar jatend migawo Eliud Owalo e Kaluo oken weche mag siasa to mago mag dongruok. Ne oparo ni ker moko kuom singogo. Dr. Ruto promised me in 2018, unajua nimeenda fata hii kutoka Beleni, walificha hii file paka tulienda kwa ofisini ya then deputy president. Alisema Shakeel, sisi tutatangaza hapo Kisumu, TVET tafika hapo Akado. Hii barabara ya Tiga Road wekwa tarmac. Miaka 20 tumefata hii. Sasa tunaomba serikali tafadhali, let it not be a campaign promise. Jatend migawo Eliud Owalo motelo ni yuoro kaunti ma Kisumu ne otelo e chenro mar chwalo chiemb kony e kaunti ma Siaya kar od bura ma Ugunja e skund primar ma Nyasanda. E twak mare motelo ni pogo chiemb kony ne oganda mane oyuoro e apis chief Maroya kar od bura ma Kisumu East e kaunti ma Kisumu ne okwayo jotend siasa duto mane oyier kod mago mane okoyudo kombe mondo oti kanyakla gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Sirikal mar Kenya Kwanza ni president nyoto senyiso ni watigi jotendu te. Jomoyier koda joma kotimo ang'owa ma ok oyier. Mage mpango ma wan godo jothurwa. Koro chieng' moro kwaduogo ni wacho wach siasa mambele kuja. To wawacho mana wach siasa kaluwore gi tich ma sirikal mar Ruto ni osetimo ang'owa, osetimo ni jopiny. Ne omedo ni agenda mar piny owacho mar Kenya Kwanza en tiyo ni jopiny. Sirikal mar Kenya Kwanza mar Ruto ne wawacho ni en sirikal motel ni gi nyathi jadhier kaka wan.
omiyo en sirikand jochando, omiyo wan ajenda ma wan go maduong' wakwongo wakonyo mana jopiny machandre. Jotelo biro yudo konyruok bang'e, to be mana ka konyruok nitie kosekony japiny ma kawaida. Piny owacho mar Kenya Kwanza ne ochako chenro mar chwalo chiemb kony kaka yo mar geng'o kech ei pacho ka, e kinde ma gichwalo kendo medo bero okenge mabiro neno ni jopiny ores kuom kech e kinde mabiro. James Okoth, Ramogi TV.